sector kaka koro jok mobedo employed minyalo neni ngane to is employed ngane ondiki to ndike pesa makama wadwa juoge makama kanyi mani dhiga timeti to jok moko nitie maran structure tiende ni jogo mani poko kele tax bracket ni weyoga kore momiya wacho ni jogo mondiki wang'ni nigi fuongo moro maber ma osach gi okotimro nadi okohim to kata king'iyo CPO sewacho sewuoyo kanya about industrialization en gima ber nyocha naneno iyudo ka provision manyokalo the tax laws manyokalo nyewacho ni jogo matimo motor vehicle assembly Kenya ka gin noyienegi chulo tax miluongo ni corporate tax tiende ni mano income tax tiende ni en osuru no michulo ka higa orumo kiseloso books of accounts magi motimne auditing to wacho ni my profit miloso kata my yuto miyudo nikao atamala 15 kanye gino bire od bura kaka bill nyagi wacho ni mano gidhigolo oko giduoke back to 30%. To mani ng'eni nye dhi hinyo industrialization. Tineni ne dhi hinyo jogo ma nikech gima wang'iyo ka en ni ka pinywa watemo industrialize wagero kimbni ang'o matimore. Sirikal mokwongo dhi yudo osuru makare. To gimomiyo sirikal dhi yudo osuru makare en ni kimbni gi nyalo dongo to ka gidongo to gidhi ndiko ji. Sama ji ndiko ji dongo pay as you earn sirikal yudo. To corporate tax cha bende yudo. To tiende ni bende tax burden ni kimbni gi bende ok dhi malainya. To piyo tiende ni mae watemo wacho niya kanye gino dhi parliament to kendo jood bura nyawacho ni kik ugol atamalo 15 ne oduoke 30%. Wang'i uru ni sector nyaka timre nadi nyaka grow wawe uru mane 15 kama nyo timre nadi kama nyo entie. Sharon mano bende wacho ne parliament ni kudos. Mano gima ber. Koro tiende ni kendo kanyo wang'i industrialization tiende wa hope ni kembni gi kadhi mbele kapod sirikal maintain low tax rate kacha usuru mantie piny wabro timre nadi wabro bet ni kembni dongo ji yudo tich sirikal be yudo sakicha afadhali yud matin to pile moloyo keto usuru mamalo tinego gimo sechakre to jok madhi dala mabe kuru tich urumo ne gibe bet mang'eny be kaka sirikal kuru timri nadi ihinyori to waris ni kama nadi mane penyo maduong' kata mnaka pokwa donjo kata mane waris iwacho ni kihondo koma ni bede waris ni kama nadi koro waris king'iyo gini awacho ni ne en cautious budget ok gibiro gi taxes ma too much nikech chien kanyo nie waris nitie ni nitie zero rated nitie exempted ok adwa doke nikech en gima no koketi kaka nopangi e bill mama no bere taka gore jod burero kama nikech dine gigol gicha e zero rated to gitere exempt kaka koro solar panels, solar batteries, transportation mar ni ankigolo e puodho to a factory bech skari ne dhi medore to kata mana farm inputs mag farm feeds mane dhi losi chiemb animals bende nyinano kidhi gole zero rated titere exempt kata mano dino dhi mal tinani kata mana chak mane dhi nyiewe ang'o